Beda chiel kum jogo maneno weche manyien kokalo YouTube maro manyien mara Ramogi TV Kenya. Bende inyalo weche kokalo e Facebook maro kaka senyisi kaachiel kod mbui mara X @Ramogi TV KE kata kiji follow ana wuon e Facebook page mara ma en George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Sikunde mapacho ka gikone to oyaw bang' piny owacho chwalo yepo makamano nyadiriyo kaluwore kod oula ma okel kod koth mapek ma endo osebedo ka chwe pacho ka e kinde mokalo. Mabende nokelo kethruok mag thoth sikunde mapacho ka. Kata kamano kwan jopuonjre manoyuoro e sikunde go nene piny ka thoth sikunde kata moko bende ne onge kod jopuonjre ma odonje. Moko kuom gwenge ma Kaluo bende oyudo midhiero makamago. Bang' chwalo yepo mar sikunde mapacho ka nyadiriyo kaluwore kod koth mapek manosebedo ka chwe pacho ka. Moko kuom jonyuol ne ogolo nyithindgi oko kendo kogi mar donje skul. Moko kuom tesende mag nyamburko ne obedo kod dhungruok mar jopuonjre nikech nok mar geche kod medruok mar nengo wuoth. Kuna msongamano wa magari, tunaomba tusaidike. Watoto watakana wafike mapema manake kesho wanaingia na mtihani. Sasa naomba mtusaidie kwa sababu wengine tu wagonjwa, tu watu wazima tumkaa hapa njaa yatuuma. Fare imepanda 1500 badala hata 1000. Hii jamu imeletwa tangu asubuhi ni sababu ya NTSA barabarani wamezuia magari mengi. Wanafunzi wamejazana hapa, kuna wanafunzi nafaa wae shuleni mapema lakini imebidi wakae hapa hadi mida hizi na tujajua itakuwa ni saa ngapi ambao wengine watapata nini, watapata usafiri kwenda mashuleni kwao. Kato doko ni yepo mar sikunde ne otimore, sirikalo yango ni sikunde makwan giromo 44 ne okoyaw kaluwore kod midhiero ma okel kod pioula. E limbe marwe moko kuom sikunde oyangore ni kwan jopuonjre to nenok kipimo kod kwan munjo bedni ne donje sikunde go. E kaunti ma Homa Bay, jopuonjre manokende manochopo e skund primar kod sekondar ma Osodo kod skund primar ma Kobuya kato biro ni oganda manojote skundno osedar kendo chiwo thuolo ne somo. These children are not able to cross over to reach the school, and we are trying to work with other partners. If we shall not manage to get a boat for the children, then as a ministry we are planning to relocate these children to the schools in the mainland. E kaunti ma Migori ne walimo skund primar Manyora kama maromo 48 mar jopuonjre kende manochopo e skundno kaluwore ni thoth miere pod piyo kwako kendo moko kuom jopuonjre pod ok nyal chopo e skunde. Kata kamano somo to ne ochakore. Achiedh nade osebedo mang'eny maloyo yot ka nyithindo mane wachano ni wanyalo romogo e skul koyepo 100% mochopo gi sani gin mana atamalo 48 kende. Wuoth no bedo matek nikech kuonde ma giwuokie noyudo ka pi mar nam okwako. Gidhi gidak e centers gi jonyuolgi, moko be odhi kanegi, koro ok wanyal yudo nyithindo nyadichiel e yo mowinjore mondo giripot e skul. Kata kamano watemo manyo jonyuol ma obedo displaced modhi oko mar sublocation ma wantie mondo mi ginyal duogonwa nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. E sikund primar ma Ombake kaunti ma Kisumu, somo ne ochakore ka dobiro ni oganda mane piyo dari miechgi bende pod ojote skundno ma osebedo kargi mar jot kuom ndalo buora. Kata kamano atamalo 40 mag jopuonjre ne ok ochopo e skundno. Kuom nyithindo 400 wan gi nyithindo madhi 250 moko pod ni dala. Nitie joma nodak kae, nodak e classrooms gi, ne gisewuok ema ne moko pi pod opong'o miechgi. Koro gidak e skul ka, wamiyo gi bath skul konchiel mondo gidage. Nyithindo moko be pod gin go kanyo. Kanu wasepenjogi to giwacho ni nyithindgi go bugegi to gi uniform ma gidhi go skul pi notero te. Koro kaka ne gibi skul onge. To wang'isogi ni giwe nyithindo go biya kata gionge uniform nikech somo osechakore. E skund primar ma Nyamasawa atamalo 80 mag jopuonjre ne orem chopo e skundno kaluwore ni thoth gi koth mapek ne oketho bugegi kendo miechgi bende oula ne opong'o. Kawuono wayaw skul kendo wayudo nyithindwa mochopo e skul gin 234 out of the number ma wantiere godo ma en 322. Nitie nyithindo matin molewo. Nyithindo molewo gi eki nodhi gi jonyuolgi e evacuation center. Moko jonyuolgi nooro oko to wan gi geno ni gibiro kendo gidhi joinwa. Kowuoyo gi jofwambo juma mokalo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne oyango ni sikunde ma ji obuoro e pacho ka gin 10 kende kendo piny owacho ni kod chenro mar daro jogo kapok noyaw sikunde ayanga. Ile mashule ambaye wale wamekabiliwa na hii taabu wanakaa kwa wakati wa sasa si they are not that many.
we have 7 primary schools and 3 secondary schools where people who have been displaced because of the floods are temporarily staying as of now. And we are collaborating with national government, internal security, Ministry of Issues, so that we can be able to relocate these particular issues to other alternative areas in order for us